Mbaka mama kamune wacho seche ka ni jakom manyien mar komiti mar bajet e od bura Samuel Atandi osingo mar neno ni pok mar bajet otim maonge akwede Kenya mangima. Jatelo no ne wacho maendi ka en kod ng'eyo, wacho ni en kod ng'eyo e wi midhiero ma osebedo ka nikech pok mar omenda e yor akwede. Kendo ok onyal yie ni Kenya odog e chandruok ma kamano e bwo telo mare. Atandi ne oloso e skul mar Siaya Township Secondary kama ne ochiwo omenda mag basari maromo siling milion 40. Adwana pog budget ni piny te. To nyaka ung'e ni charity begins at home. Okaman. Omiyo, kwabi loso mang'eny, kech loso mang'eny bok ber. To adwan mondo ubed koda gi confidence. Ni an ung'eyo no kanyal leto down. Kendo wabro tiyo maber ni oganda luo. Wadani mondo wati maber ni oganda luo te. Wan gi weche ariyo manyocha wacho Nairobi ni miluongo ne equity. Equity wacho ni ng'ato ka ng'ato nwang'o rightful share mare i budget process. Nitie jomoko mosetamwa yudo rights wa. Ni sama onego miu gimoro to gino ikawo imi jomoko. Koro mano ema wacho nok timre. Ng'ato nwang'o rightful share mare i budget process.